Erokamano kuom thuolo mar Nyakwaramogi, en thuolo mano makoro wakelo ni weche manyien mag migago kowuok Ramogi TV, ka wabiro ni achiel kachiel kowuok Communication Center Nairobi. Mokwongo wawinj mago mawamiyo pek. We did not say that there are ghost schools. What I indicated in Parliament is, as at the time I was in Parliament that day, we had not released a 1.1 billion to the schools that had not submitted the data. Migao masomo okwedo lipode ni nitie skunde manyawawa e pachoka. Ila tumehamishwa bila kujua tunahamishiwa. Kwa hivyo sisi ni watu wa kulilia Kenya, sisi tunajiita wa Kenya. Ila tunahamishwa kama sisi wa Kenya. Familia maro mapar yuago ratiro bang' apisa mag piny owacho daro gi thuon kowuok e lowo magisedak higni 60 yo Gwitembe, Kuria East e kaunti ma Migori. Hii mochari yetu iko na capacity ya hold only 12 bodies na kwa sasa tuko na 64, ambapo preservation ni challenge juu ni gharama kubwa. Tendo Hospital Mabusia ochiwo ndalo 30 ne wede ji 38 ma ringregi osebudho kanyo mondo mi okaw ringrego makaw kamano tidhi ikgi e bura achiel. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng'. Jokedo ne ratich oganda Bon Njagi to gi Nicholas Oyo manoteki e piny libamba ma Uganda kaeto dogo we thuolo gi sani loso gi jofwambo e weche kata wi midhiero mane gikale e pinyno. Wawinjane kaka giloso. The human rights fraternity, the civil society. The civil society in Kenya has been operating under a lot of threats from the state, but be it as it may, they have provided us with a lot of support when the time comes. For instance, we've been getting a lot of legal support for the things that we do, because most of the times we find ourselves on the other side of the law when you're challenging those who are oppressing the people. So I want to thank the civil society, Vocal Africa, Amnesty International, Kenya Human Rights Commission, Defenders Coalition, the Kenya National Commission on Human Rights, and there are so many other organizations I may not mention, but they are all part of this movement, for the support that you give the human rights defenders. I am a Kenyan citizen, and all we did was we planned to go and visit Uganda. It's been 15 years since I was in Uganda, and being an East African citizen, we agreed that we should go and see what's happening there. Both look at the opportunities available for business, because we are also entrepreneurs in our country, and we have friends who are entrepreneurs in Uganda. I remember during COVID-19, I was able to supply COVID masks in Uganda with the help of a Ugandan businessman. So our trip going to Uganda was not as such political, though we agreed that as we are there, we had to join our comrades from the NUP party who are launching a manifesto in Jinja. So we spent the night in Jinja town, and the following morning agreed to participate in that event to view what His Excellency Robert Chagulanyi was going to present as his manifesto to the people of Uganda. And I was very honored to share a podium with the team that evening when we campaigned. Thereafter, we departed going to Kampala for other activities. But as we got to Kampala, the vehicle had a problem, and we parked the vehicle at the petrol station called Starbucks. This fuel station is actually owned by the President of Kenya. I got to know about this later, but I didn't know that at the time. So that's why we parked the vehicle overnight, for us to come and pick it in the morning to fix it as we continue with our journey. But at 10 o'clock in the morning, about 7 armed men, heavily armed military men, confronted us, and one of them introduced himself as an officer and said that we need to go with you, you need to come with us. And when I saw the formation, I knew that we have to comply, otherwise we might even expose ourselves to more danger. And that was the first day of the abduction. We call it an abduction because from the moment they picked us to the moment they released us, the Ugandan government has been denying having us in custody. And perhaps this opportunity would be for me to plead to or rather to demand from the Ugandan government to release all the political prisoners that they're still holding in the camps. We have the brother to the Internal Affairs Minister
the brother, his own brother, the Minister for Internal Affairs, Mutafiri, he's looking for his brother. He was my bedmate. His brother has been in the same place for 4 months. The family doesn't know where he is. They think he's dead. I left him in the cell, and he asked me, Bob, he asked me to talk to you to make sure the message gets to the president, because the president is not aware about some of these things. It is the son, Muhoozi, who is undertaking these crimes against humanity. They have been undertaken at the Special Forces Command Center in Serakasenyi. That is a training ground for the presidential security team. And they call themselves next to none because they are next to none. They don't take command from any other, either the judiciary, whether it's parliament, whether it's the executive. So this is an armed militia that is operating under the General Muhoozi. And there are so many Ugandans. I left there over 150 of them in custody, people who are serving, who have been kept without going through any court process. They have been detained, some of them up to a year. That is what is calling the fridge, if you want to know what the fridge is. So there are some people who are actually in the freezer, not in the fridge. And as a human rights issue, these people have no cases. Most of them, they've been kept there for political reasons. And we have to come in now as human rights defenders and also say that we should not associate ourselves with such oppressive regimes, starting with Tanzania. And we are hoping on the December 9th, they have declared it an Independence Day. Also in Kenya, we are declaring December 9th will be a total shutdown. We are going to stand in solidarity with our brothers in Tanzania, and we are going to shut our borders in Kenya in solidarity with Tanzania. The Tanzanian embassy, we are actually calling for it to be closed down immediately until further notice. And we are asking our legislators in parliament to push this motion, just like the South Africans did when there was an issue between Palestine and Israel. Okay, they closed the embassy of Israel. Why? Because they were collaborating with our Palestinians to massacre people in Palestine. The same thing is happening in Tanzania. What are we doing as Kenyans? What are we doing as Kenyans for our brothers? So let us wake up, let us rise up, and we realize that the three governments are collaborating between Museveni, our President Ruto, and Samia Suluhu. Our arrest was a coordinated arrest between the Kenyan government. They knew we were crossing over into Tanzania. They raised the alarm there, and those guys did the dirty job for them. So we as a people have decided we are going to unite across borders between the Tanzanian people, the East African community, and to ensure that we put a check on the excesses of these governments. We want governments that are led by the values of human rights at the center of every administration. And we shall continue to fight for these rights for as long as we're alive. Thank you. So I think Nick can speak about Free Kenya movement, and we have enough questions to Long live Bob Jack, long live! Long live! Long live Nicholas Ayer, long live! Long live! Forward to democracy, forward! Forward! Mana kamano, mano network ma jokedo ne ratich oganda mano teki e piny Uganda kaeto dogo we thuolo moduogo e pacho ka giloso achiel kachiel gi jofwamb weche. Ka wadhi nyime en ni jatend migawo mar somo Julius Ogamba koro loko tanga kendo wacho ni onge skunde ma Nyawawa e pacho ka. Ogamba ma loso Kisauni Mombasa bang'e yawo container moting'o otase mag penj ma KCSE madhi nyime. Okoni ng'ikruok mande nobedo nen ni kaluwore gi deko mag moko kuom sikunde chwalo nonro magi e seche mowinjore. Jatelo no komachielo koni nonro dhi nyime mar yango jogo mochung' ne penj mitudo gi weche mag mibadhi kokoni gibedo oko kendo gibiro kawo okang' mowinjore bang' nonro makamano. Komachielo okwedo weche maliekore ni migawo mar somo geto medo school fees kokoni mano propaganda mikeyo gi jogo mok dwar ber ne sekta mar somo. Jatend migawo no sani yuore romo magala moro ma jotend jopuonje mag sikunde mar primary KEPSHA mabiro rumo ayanga odiechieng' ma kiny tich ang'wen. That schools, what I indicated in Parliament is, as at the time I was in Parliament that day, we had not released a 1.1 billion to the schools that had not submitted the data, because what happened when the schools did not submit the data, we decided to pay a number of them
50% of the capitation. There were about 990 schools as at that time. So once we complete this exercise, ladies and gentlemen and members of the media, we will give you the actual data which then you can disseminate to the public. A few cases of malpractice, including early exposure of papers and use of digital devices, were reported last week. And these are under active investigations by the Director of Criminal Investigations, and several suspects have already been arrested, with center managers being replaced. Let me reaffirm the government's unwavering stance that examination malpractices will not be tolerated. Jatend piny William Ruto omedo kwa jotelo mawuok e oganda jo Wakamba mondo sire lwedo kosingo ni ok obi yie ni gwengego medo bet e kweth makwedo sirikal kolose boma mawote. E kinde manochako limbe mare mandala ng'wen e gwenge ma Ukambani, Ruto nosingo dhi nyime chwalo dongruok e konde duto mapachoka koting'o kunyo yewni mabiro konyo jodak makono yudo pi maler. Jamaa wengine ni watu akili yao inaanzia kwa ukabila, inapitia kwa chuki, inakwama kwa shares, inaishia hapo kwa mambo ya ukabila. Nyinyi mnataka tuendelee na hiyo barabara? Mimi nawauliza tuendelee na hiyo barabara? Na unajua wale wanajaribu kushindana na mimi. Lakini mimi nataka niwaulize watu wa hapa Makueni. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Makueni, viongozi wenu, si ndio mnachagua MCA? Si ndio mnachagua mbunge na senator na governor? Si ndio mnachagua rais? Mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama anachaguliwa kwa sura yake? Sisi tukiongea mambo ya stima na barabara na masoko, na nyinyi mkuje muongee sera yenu. Wacheni kuleta chuki, ukabila na kisilani kwa wananchi. Ama mnasemaje Kilome? Nyinyi mko kwa 2 term ama mko kwa kamria? Mko kwa 2 term? Maloyo familia par mawuok e gwenge mag Witembe e sub-county ma Kuria East e county ma Migori sani koro onge kod kuonde dak bang' dargi e lopegi ma giwacho ni gisebedo ka gidakie kuom higni maloyo 60. Giwacho ni odargi kod apisa mag piny owacho ma giwacho ni ne owuok e county ma Narok. Bende ginyiso luoro ka gidwani mondo mi okonygi e lwet ji ma gichich ni kod paro mar yako lopgino. George Juma miyo waler. Kuom higni maloyo 3, oganda mathoth mawuok gwego mag Witembe e sub-county ma Kuria East e county ma Migori pok ong'eyo kwe. Midhieche mag gisebedo ka gikale ma oting'o nek, kethruok mag mwandu, kaachiel kod moko itudo kod ywaruok mar lowo ma osebedo e tong' county no ma Migori kaachiel kod county ma Narok. Kata bed ni piny owacho osebedo ka wacho ni manyo yore ma inyalo tiekgo ywaruok mar lowo ma osebedo gwengego kaachiel kod midhieche ma jodak ma kono osebedo ka kalie, midhiechegi pod jimbore. Ila tumehamishwa bila kujua tunahamishiwa. Kwa hivyo sisi ni watu wa kulilia Kenya, sisi tunajiita wa Kenya. Ila tunahamishwa kama sisi wa Kenya. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba nchi ya Kenya kama inajua kwamba sisi Wairege tunajulikana Kenya, tuchukuliwe kama Kenya, tusihamishwe kama vitu ambaye haijulikani. Mimi sina mengi hapa, niko kwangu na nishahamizwa na nishapomeroa kila kitu. Nyaka sani familia mar Mapar oweka onge kod kuonde dak bang' dargi e lopegi ma gisebedo ka gidake kuom higni malo 60 kod moko moganda ka omakore kod apisas go mag piny owacho kwetu. Na sasa mimi hii sehemu imechukuliwa na askari. Sasa nilitoka shule nikakuja na sijairudi juu ya vitu mingi. Sasa vile nilifika nyumbani tunaambiwa tuhame na hatuna sehemu pa kwenda tena. Nilipokwenda nikauliza kwa nini mnavunja manyumba yetu. Walituambia nenda mpige ripoti kwa kaunti yenu ya Migori. Na tuoni kaunti ya Migori inatusaidia. Tunaonewa kwa kiasi kwamba tunalalamika ya kwamba tukombolewa hata tuende nchi nyingine badala ya kuumizwa hapa tukiwa wazee kama mimi, kila siku unapigwa risasi. Familia gi masani onge kod kuonde dak malong'o ka otele kod jakom mar ogandano mar Watende Gisunte Mwita wach ni gin ne gipo mana ka kweth maduong' mag oganda ma oting'o apisas mag arita kwe ne ochopo e lopegi kendo chako tong'o yiende kaachiel kod ketho mwandu mopogore opogore kakonogi ni mondo koro gidar. Sasa hapa sisi tunanyang'anywa kwa sababu sisi tunaitwa watu wasio na baba na mama.
serikali ya Kenya inatutambua kama sisi ni Watanzania. Kwa hivyo tunaposimama kwa hasara hii yote, tunaomba shamba letu hatutaliacha. Sasa sisi tunashinda tuhamie wapi? Na hapa ndo kama mimi nilizaliwa na ndo najua ndo nyumbani. Tunaomba serikali watusaidie, watuambie tutaenda kuishi wapi. Thoth gini odar, kata kamano, kama koro gidake malongo, koro onge. Jodagi magutembo ni lope ma idaro giegi, gisebedo, ka gidake kuom higni malach, kendo gidwaro ng'e gimomiyo koro piny owacho darogi, to kama gidhiye, bedi koro komigi. Mimi nimesaliwa hapa in 1972. Nilisaliwa nikikuta mababu zangu wakikaa hapa. Ila sasa maneno ya kutuhamisha ilikuja kabla sisi hatujajua mahali pa kuhamishwa kwenda wapi. Alafu sasa tuliona sisi mashini tu wakija kukata miti, wakiharibu kila kitu, wakiharibu mashamba, wakiharibu mandizi, maafakato kila kitu. Lakini sasa sisi hatujajua mahali pa kuhamia. Tuangaliwe kama Wakenya wengine. Tusitupwe tu kama vitu ambavyo havijulikani kwa nchi. Ka opogore kod koso kuonde ma ginyalo dakie, bang' ute gi muki. Familia gi wacho ni kata mana mwandu gi mopogore opogore, ma oting'o kothe kod yiende, bende ne okethi, ka koro giywak ne piny owacho. Naona vitu mingi zimeharibiwa, hadi shamba letu na chakula imeharibiwa kabisa, hatuna kitu tutakula tena. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jokanyo mani ohala ma jua kali e boma ma Kisumu kotelnegi gi jakom margi Hussein Jack koro chiwo kuyo margi bang' doho ng'ado ni lowo maromo eka 8.4 magisebedo ka gitiye chakre higa mar 89 en mar reru. Gikwayo ni mondo mi piny owacho moloyo to jatend piny William Ruto mondo ne ni jojua kali okony nikech mano en ohala mathoth moganda mani e piny Kenya okete geno kaka yor yuto margi. Giyango ni lobno ero en kama johala 38,000 tiye mapo nono magi lobno to gibiro lalo yuto margi e kima kinde ka kinde. To lobni ne wayude 1986, wasebedo ka, ndalo no ne wan ji around 200 kende manene ka, sani wan gi ji moingo 38,000 ma oting'o kijende matindo mapuonjore tich to gi moseng'eyo tich. Koro ne wadhi e court mondo ne waping wachno, mane wayudo orders in our favor in 2020. To bang'e no Kenya Railways Corporation nochako dok e court mondo challenge. Koro wachni osebedo e court e thuolo mar higni 6 nyaka nyoro no chiw judgment. Kaluwore gi investment ma sirikal osetimo nwa kaka jojua kali e lobni since 1986 nyaka kawuono, ok ne wang'eyo ni judgment kabila no nyalo bet. To nekech koro bet, to wachak wadok chien, e chik wacho ni kata mana lop ng'ato kidake higni 10 and above to remain mari. Koro kata judgment no bet, wan gi confidence ni ka to wuok wapod teke. Miyo odiochieng' ma kawuono abedo ka address kinda dwaro ni mondo achaka nyis members, being our association is under Members Driver Association, nyaka gimoro matimore kata gimoro motimore akete it members dhi miya way forward ni to watim nang'o. I therefore appeal to our president. Nikeche, you talk about industrialization, the Gen Zs, the old men and our economy. Kindly have mercy on us. Tendo hospital mar referral ma Busia ogolo milome mandalo 30 ne familia mag jogo mokan ringregi e kar ringreno mantiere osiptalno mondo mi okaw jogegi makao kamano tibiro ikogi e burachiel. Ringre ji 38 ma ok oyangi osebede kar kano ringruok makamano kuom thuolo mar higni 3. To kaluwore gi tend kar kano ringreno, ginyalo mana kano ringre 12 kuom thuolo achiel. Ginyiso joma dibed ni manyo wedegi mondo dhi oyangi ka ringre mosebudho kanyo nyalo bedo mag wedegi mondo mi okonygi e golo ringrego e kar kano ringre jomotho e osiptalno. Si wewe ndio tulikuwa tunangoja utuwakilishe. Wewe tuwakilishe tu. Hii mochari yetu iko na capacity ya kuhold only 12 bodies na kwa sasa tuko na 64, ambapo preservation ni challenge juu ni gharama kubwa. Gharama ya matibabu ya kuzitibu ni ghali, ndio tungependa tuweze kudispose hizi miili.
Mwaka wa 2023 tulifanya disposal ya miili 21 na kuanzia hapa tujaweza kufanya tena. Baada ya siku 30 kama hakuna mtu atakuwa amekuja kuzitambua, itabidi tuwazike kwa kaburi la jumla. Bila Muzanga amesema capacity ya kumaintain hizo bodies iko very high. Tunaspend pesa nyingi ku preserve hizo bodies. Most of these bodies zimeletwa kutoka within Busia County. Kutoka Nambale, kutoka Butula, kutoka Bumala, Adungosi na Busia hapa. So nyingi ni wale, tuko na wale wa mob justice, tuko na wale wa accidents. Na ukiangalia system ya Kenya, Wakenya wengi wako na ID. So mtu akikuja hapa kumidentify na ID inakuwa rahisi. But Uganda utapata Uganda wengi hawana vitambulisho. So wakivuka kija ngambo ya huku na wafariki huku inakuwa Lomar Kupet Badema Kisumo koro dwaro jopuonj mag interns e junior secondary mantiere orak mondo mi ondiki e yo mongirore kapok higa manyien kochopo. Gikwayo piny owacho mondo ne ni omigi thieth manimba kokalo e okumba mar thieth mar SHA, ahinya to ne jotuo mag kansa kod jok mamine mapek. Ne okoromo. Koro ne oket interns 20,000. Kisumu kae ne gin jok interns mokalo 300 ema nondik tich. Ba ema nosechako wach mar puonjo. Ok en chik maber ka sirikal kata duol mandiko jopuonj ma TSC pod keto wiyegi e kuoyo nikech ok gidwa confirm jo JSS gi. Wadwaro demand as Kupet ni jogi must be confirmed by December. Ko kamano wabro dhi e doho mondo wachungi nikech ok ober ni ng'ato nyondike for 12 months to 12 months oserumo nondiki December 12 months oserumo pod onge ler maber ma kama ging'eyo ni gidhi duogi e skunde next year koso giduogo as intern koso giduogo as PNP. Wadwaro ni jogi okaw as PNP mondo okwe chunygi. Jotelo kod joked ne ratich oganda e gwenge ma Kisii kod Nyamira onyiso luoro margi e wi medruok timbe mag rocho ratich nyithindo manyiri, gino mosekelo medruok mar iye mohiu e gwengego. Gikwayo jodak ma alworano mondo ti kanyakla kodgi e kedo kod midhierono ma koro medo rocho ngima nyithindo manyiri. Imeenda juu sana. Nadhani majuma mawili yajapita tumekuwa Senate mashinani pale Busia, na ni hali ya kutamausha. Ukiangalia wasichana wa miaka chini ya 18 wana mimba, msichana wa miaka kama 11 anajifungua. Hayo ni mambo ya kuhuzunisha katika jamii. And the kangaroo courts is actually a big thing, especially here in Marani. How do we stop it? The kangaroo chairpersons, you'll find that those people are well known, maybe they're leaders in community and they're taking advantage of the position they hold to try bury some of those things that we need to bring to book. Tukiangalia katika mji wetu wa Kisii, that is Gusii, that is Kisii and Nyamira, unapata kwamba kuna watoto wachanga paka wa hadi miaka 10 ambao hujifungua, na kuna wale wenye mimi kama Isnas nimewaweka ama nimewaplace under safe custody, wanalindwa na watoto wao. Buche Doma Itene County ma Elgeyo Marakwet Gladys Adhiambo wacho ni cheno matieko weche kaka nyuola e ohinga maduong' e yudo ratiro ne nyithindo moroch ratichgi e county no. Ne olero ni weche motenore gi rocho ratich nyithindo onego chwal e doho ka oyango ni tieko buche ma kamago e yor anyuola en ataro mar chik. Adhiambo nogolo siem mager ne joma ibiro yudi kod ketho mar winjo buche matudo rocho ratich nyithindo e yor anyuola ni ibiro kawnegi okang' mager mar chik. Ile changamoto tuko nayo ambayo inafanya kesi za watoto zisikamilishwe kwa muda ambao unafaa. Unapata kwamba kuna wale ambao wanaitilafiana na kesi za watoto, haswa sana zile kesi za kunajisi watoto. Utapata kuna wale ambao wanafanya koti za huko nje, kangaroo courts, ambayo haifai. Yote ambaye atapatikana akifanya hizo kangaroo courts ajue anakiuka sheria na atachukuliwa hatua kali. Tumeanzisha alternative justice systems. Hizi ni njia mbili kuu ambazo zina encouragewa pia wananchi waweze kutumia wakati ambapo wanataka kupata hiyo haki kwa haraka. Unapata kama kesi za watoto ambazo ni za maintenance, wakati mume na mke wako pamoja wamekuja kesi kotini, zinaadhiri sana familia na pia zinaadhiri watoto. Hivyo ndivyo koti kaona ni vizuri hao wakuje, wanaweza kuwasaidia katika mambo ya maridhiano na mambo mengine
ambayo itakuwa ya manufaa kwa watoto. Erokamano nyakwara Mogi, en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago ote aneno ka ni waneni kaka pile. Morowa mar atari wan gi Roslyn Nyago Bado Kariobangi North, mano Jo Odundo mtu kubwa size ndogo, kaeto an koda Sara Singa Nyakwaro Dongo mar Wangneno West Kanyamkago. In bendi neno ayo makare. Sara Singa indiko ote mang'eny sana, to en achiel no inuoye mang'eny sana koridino ne jomoko. Wamor kako kelonwa habari ma Bishop Omondi Otiche, erokamano ahinya. Kaeto machielo bende Bishop in bende ndiko ote achiel tinuoyo. Skedi Kaya Ngeri waneno Ramogi Maler kaachiel gi Baba Julius Ouma ka wachamo kuon galot dek ma nyaka Kimba otedo. Wachako watudre ne bang' thuolo machuok nikech pod wan gi mathoth, kik idhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere aina Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mariako mang'eny nyalo kelo rach. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Corrugated gi box profile iyudo gi 396 mita ka mita. Brick tile iyudo gi 456 ka Roman tile to yudore e nengo mar 500 kende. Wakelo ni mwandu kamora mora ei Kenya maonge chudo mora mora. Gochnwa e namba ma 0722 638 883 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars, then taste the magic of the winelands. And the best part? For Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. I love you too, Niti. Anabiro kanyo sani. Bima piyo. Bye. Ng'ama miyo nyalo kale gimora mora e ngimane. Gima en ok onyal dwaro riwo jaode gi nyako moro machielo. Kagomb riwa rus kode. Chakre chon an ok adwa rusni. Chandrika, an ok anyal riwa rus gi Rajiv. Kala kiki
Mondo miyud thuma mar Xna kaka skiza tune mare di star 860 418 hash. Ramogi TV e audio thumbe duto. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni mi strategy kaka ng'ani lockdown. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Sadek Otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo, jotich mag apaya maloyo 400 e kaunti ma West Pokot ong'anyo ne dhi e tich kendo loro wang' apaya mawuok Kapenguria kochomo Lodwar ka giywago lwasi marach mar tich kaachiel gi chudo manyap. Chenro mag ohala ne orochore e kinde ma jotich mag kambino mar piny China midendo ni Siko ne gero wang' apaya maduong' mawuok Kitale kochomo Mofas bago ng'anyo kendo keto sigingi e wang' apayano. Giseoten kambi mar Siko kuom miyogi chudo manyap ma onge kata pi kod gope mamoko magibandho kambino. Tunataka tuchukue kitu, sheria ifike mbele penye tafika. Na naomba pia CS wa Labor na Social Protection, the former Machakos Governor Alfred Mutua, akuje kwa ground, aongee na wafanyakazi. Hii ni project kubwa. It is an A1 road project all the way from Lamu to South Sudan. Kuna poor working conditions. Pia hatuna clean drinking water as workers. Tunateseka, tunahangaika. Alafu pia na safety ya workers hawatuangalii sana. Unajua unapata mtu, like we have a recent case and our friend alipata ajali juzi. Lakini wanasema kwamba it is a matter of carelessness. Kampuni ya Chinese ni kampuni yetu ambayo vile imetuajiri, na unapata kuna malalamishi. Hata ndo tuweze kuandamana hivi leo, tuko after our rights. Tumeandamana hivi leo kwa sababu ya kufuatilia haki zetu. Tumekuwa underpaid na vile tumekuwa na kukatwa masaa wakati wa kazi. Moko kuom jokedo ne ratich oganda mawuok adhoadh nam chumbi okwayo piny owacho mondo duok piny rageng' mikete apaya kata roadblocks manie apaya kaka yo mar neno ni jowuoth ochopo kuonde ma gidhiye e yo mapiyo. Magitimore bang' moko kuom jokedo ne ratich oganda chungi kod obila e gweng' mag Ongoni apaya ma Malindi kochomo Lamu e kinde mane gidhi timo nonro e wi rageng' mag roadblocks magikoni oketi modhuro e apayano kendo thiro chenro mag wuoth. Gijiwo mondo mi oket okenge mag neno ni jowuoth obedo kod tich mayot ma ok siko kichungogi apaya kinde ka kinde kitimonegi nonro. Mtindo huu hatuoni pale pengine katika Kenya isipokuwa ni hapa. Na kumbukeni zama za Kibaki apokuwa katika utawala, aliondoa permanent roadblocks zote katika nchi. Akawaambia wekeni roadblock pale panapotokea shida. Ikimalizika ile shida, ondoeni roadblock. Lakini hapa kuna roadblock permanent, la kwanza. La pili, huu ni mwaka wa 11. Hii njia Lamu kutoka Minjila, kutoka saa 12 jioni mpaka saa 1 asubuhi, barabara zinafungwa. Na hakuna pande yoyote katika nchi ambazo kuna curfew, permanent curfew mwaka wa 11. Lengo letu ilikuwa si kuzuia kazi kufanyika wala si kuingilia hali ya usalama. Lengo letu ni kujaribu kuambia kuna better ways ya kuweza kulinda usalama na pia kuhandle wale ambao wanasafiri ili kusiwe na haya malalamiko. Watu wa Lamu wamekuwa wakiexperience mambo kama haya.
It is time that we address this matter once and for all. Hatuwezi kuweka roadblocks za aina ile forever. The government must come with a strategy. Sirikal ma Kenya kod mano ma Uganda kanyakla kod bariro pinje mangima mochung'ne weche mag dak mong'ere kaka UN Habitat oketo sei andike mar jiwo tije ma kanyakla ne jodak e boma ma Busia ka giyango okenge mantiere winjruogno. Jatend migawo mar lowo dongruok bombe e piny Uganda Edith Mbakoba kaachiel gi jachung'ne piny Kenya e riwruok mar UN Habitat Susan Nahumicha okoni chenrono dhi kelo ber mathoth ne jodak ma Busia. Gilero ni winjruogno dhi bero weche mag wuoth kendo jiwo arita ne oganda matiyo kod tong' ma Busia e yore mag wuoth. That we support this process. We have contributed our technical team to the JTC and we pledge to give our utmost support to that team so that it may be able to realize the goal for which this project has been constituted. It has made an excellent start, and the outcomes captured in the minutes and resolutions presented here will reflect a shared vision and a determination to transform Busia into a vibrant and integrated metropolitan area. And we want this collaboration to be useful and foster collaboration and also developing mechanism for social cohesion. On the economic side, that's the only way we can bring what we call increase on GDP in our continent, and this is the old spirit of the Africa Continental Free Trade that has been launched by the African Union. Atamalo 60 ma jotuo ma kansa tieko okumba margi mar thieth ma SHA kapok higa rumo. Gino makoro riwruok ma kedo ne ratiro mag jotuo kansa KENCO dwaro mondo mi oloki. Jotelo mag riwruogno manochopo e nyim komiti mar thieth e od bura koni gin gi kwan ma jotuo ma kansa mamedore mokalo ka nengo mar thieth bende owinjore oket manyalo konyo jotuogo. Lipot masani yango ni higa ka higa jotuo ma kansa 29 wito ngimagi ka 44,700 to yudo tuo ni higa ka higa. Judith Omondi nigi ler mathoth. Ma ne ng'anyo mar jotuo mag kansa mane obagie chak dwe mar 10 higa ni kane gisundo piny owacho mondo mi obug agulu mar SHA e thieth mar tuo mar kansa. Wagonjwa wanakufa huko nje, tunaumia. E ng'anyo ni ne gichwalo ng'ur maggi ne migawo mar thieth, okumba mar thieth mar SHA kaachiel kod od bura. Kawuono jotuo gi kokalo kuom riwruok makelo gi kanyakla Kenya Network of Cancer Organization ne ochopo e nyim komiti mar thieth e od bura mar chwalo ng'ur maggi. E nyim komiti ni riwruok mar KENCO kokalo kuom director margi maduong' oyango ni ma ohewo atamalo 60 mar jotuo mag kansa chandore ne chulo nengo mar thieth kapok higa orumo. Atamalo 35 tieko omenda ni e dweche 3 ma okuongo mag higa ka atamalo 13 to weyo thieth chutho nikech ofuko gi otuo. So when the coffers are empty for primary healthcare fund, when the coffers are empty for ECCIF fund, that is the reason why the facilities are grappling, because the facilities will keep taking you round and round and round. So as a patient, you think at the back of your mind that you should be accessing the 150,000 Kenya shillings, but it is not there. So the coffers should match the document of UHC. Report makenko chwalo e od bura bende koni anyuola mag jotuo mag kansa osedonjo e chan kaluwore ni mondo iket jatuo mar kansa mangima e higa achiel kende nyaka ikri mar bedo kod maromo $3.8 million. There is some lining, silver lining, that we all know the problem, and you have identified the problem. I think this committee, therefore, its task is to work with you, work with the ministry, and you have also realized that the bigger issue is where the service delivery is taking place, whether it is public hospitals or private hospitals. And there are two areas where people do not have information. The public don't have information, the service providers don't have information. Higa ka higa maromo jotuo 29 wito ngimagi e pacho ka nikech tuo mar kansa, ka joma yudo tuo ni higa ka higa to romo 44,700. E okumba manyien mar SHA, jatuo mar kansa ni kod maromo 300 e okang' ma okuongo mar thieth e agulu mar SHIF, ka ne tuoche matama ma iketo e bwo emergency, chronic and critical illness fund, imedo gi maromo $150 higa ka higa ne ot ka ot.
Judith Omondi, Ramogi TV. E chenro mar ng'e gwenge wa kawuono wachopo e gwenge mar Ariede kaunti ma Siaya kendo wago tach kamoro ni Nyilima. Kaka pile Millicent Adhiambo konyowa timo nonro matut kendo ma e sigana moikonwa. Nyakora Jwang machiegni kendo tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Kisumu, ofuyo ma odhi opio e kaunti ma Siaya, e gweng' chiro kata center maongere ni Nyilima mayudore e sub county mar Arieda. Ka iselimo kata isewinjo kata isekalo center, gweng' kata chiro mondik ni Nyilima, ang'o mabiro e pachi? Ang'o madine mi chak kamoro ni Nyilima? Wagoyane mbaka mokwongo kod jodak kaachiel gi joala maluora ni ma Nyilima ginyiswa ni to gin to pachgi chalo nade e wi gima ne omiyo ochak kae ni Nyilima. Samoro ne wan rowelo chon, welo nohero donjo e gweng'wa ni. Koro kaka welo koro ne medre to jodongo obedo mos to penjore to gweng'wa no wanya chake nang'o? Tema paro ne gidhi gikete ni Nyilima. Ndalo manonyuola ko ayudo ka Nyilima dhi mbele. Mok dang' awachi ni Nyilima nochakre kanye. Jaduong' moro made wanyalo bedo ka do pimonwa maber, lakini wan to pod watin. Mang'eyo ni Nyilima oriwo dhoudi ariyo moriwre. Nitie Kanyangwa to nitie Konyango. Nying ma Nyilima ni ne en jaduong'. Yes. No Jakanyangwa. No nyoga nonro mag kunde moko kaka nobedo kochakre chon. Nitemo nyiswa kaka Kisumu ni wacho ni ji ne diga Kisumu kuno koro Nyilima ka be no paro ni jok mano biro limbe. Omiyo nyinga ila no biro kai. Gomiyo ne no chake Nyilima en kama dhano ng'ato wanyalo kelo ji to walimore. Bang' winjo paro mopogore ma johala kod jogweng' oselieko e wi gino ma giparo mane omiyo ochak kae ni Nyilima, we koro wawinjane ni adieri kod kuku mar wach ni kanye madine mi chak chiro center kata gweng'ni ni Nyilima kowuok kuom jodongo mane nitie kendo kaka ne ochakore. Nying ma Nyilima mupenya nodwangi ni kuma nochakre. Joma nobiro ka ne gin Warabu moko ma black ne gin nyithi slaves mamon to gi chwo ma Arabs ndalo mane mak during slave trade. Bas kane Ramogi akocha malu kuma no ayo Sudan kucho to jogo noluwo bang'e ma kane gibiro ka to ne giro kama ne ber ma gigero ohinga maduong' mane nonyalo bedo kata futa 12 kodhi malo moluoro kaite. Bas kane oseluoro kamano koro ne gichuo kama idonje gi dhot midonjo gi piny e bo hingano ema nidonje. Koro ne giluonge ni Nyilima to Nyilima no to joluo to ne winj gima ne giwacho ne giluonge ni nohinga kata got. Ne gidak ka higni mang'eny. Baba notho the year 88 ka en over 100. Oneno jogo matin ka jogo dar. Kane gidar ka dala no luongo ni Nyilima. Joluo ne luonge ni Nyilima to kito ne giluonge ni Nyilima. Koro the difference ko onge ng'ama nong'eyo koro ne gikawo ni each side was right. Mane kaka nying no nochakre. Gweng', chiro kata center ma Nyilima humbe landore kod weche kata timbe mage. Dawach jo Nyilima onge gi huma moro ma onge huma moro ka. To gima timo wadagi wapuro wapidho jamni apa ni mage the main thing kaka wadak pur gi pidho jamni to go baso hala be kaka Nyilima no kel senda ka ji loke hala. Gimong'ewa ni mostly Nyilima ka wan jasembo gimong'ewa in football wabere kabisa kendo mpira puonjo nyithindwa oko mano be gimwatimo to bende oseting'o nyingwa malo makata sani wan gi tim moro kani Dero FC osagocho nyaka gi Gor Kogalo FC Leopard wasebedo ka wating'ra ting'a malo in the name of football. Nyilima wang'ire ni mokwongo wan kod sports ground uneno makanyo mpira gore kabisa msa hivi karibuni mapo ka jo Gor Mahia nobiro jogi no tugo kae manen mpira bene gigore mna kod wan kod jo iluongo ni jodero like sports wan gi pap kai tuge mpira timbo be timo maber wan be wa motivate players waero gi
nikech gin jo ma igweng'. To bende Nyilima osenyuolo dongruok e ngima jodak kaachiel kod johala makae. Ute ne gin mag lum to gisemi matinde ng'eny. Kibaki muketo nwa lam ka. Bang' Nyilima koro ger skulse mang'eny around Nyilima ka. Ji ogero plode to koro ji time business to giyudo their income that way. Ndalo mananyuola manadongo lam ni ne onge. Sana nyalo wacho ni lam wan go ka to lam ni maparo ni uchako kelo asembo ka ing'eni wan wanyiewo mana simiti. Sani od lo ok inya yudo e gweng'wa ka. Wan ute te obedo plaster. Magi gik manyalo wacho ni beyo na e Nyilima. Nyilima wachik wan kod skunde, wan kod kamino gedo piny ka, to wan kod kamalumbe malo kae. Kamalumbo chiel maber makune to nono kolwore mana kod sing'enge. Yes, kamino gedo be podi to obiro lose nikech jatelo mwan go en ng'ama ber, iluonge na Godi Konyango. Osetiyo kabisa mabe waneno gik motimo. Pap nyochiel nwa bende wageno nyocho bio wajno kan odwa bedo pap maduong' kabisa ni dwa luore kod perimeter wall. Koro gima pok waneno en taya mabe wang'eno wabro yudo e Nyilima. Ndara be waneno, ndara no kenwa maduong'. Wan kod nam machiegni ka, wanyalo bire chamo rech kaka in midwaro. Wan kod library wan kod library makifuo ka nyathi ofuoto fuafua kende, but Nyilima nitie kod library. Chon nochandre ni wach pi sani nitie pap ka, nitie pap ochiel, kwa bibiro neno mpira, wabedo kamobedo Sakiwad, gik moko ailago. Ute ne onge malong'o, ti investment otimre mang'eny, ma ute beyo, stima nitie, ndara nitiere, koro waneno ka development nitiere e Nyilima. Anya neno pap, anya neno lam ka bende ber, anyalo neno yaw ne wan godo kucho bat achandra no dhi bnodine. O jatendwa no dhi bneno golo nwa chan. To chon ena chuodho makra dhok ne nyalo yoro, but sani dhiang' ok nya yore nikech otut. E sama johala kod jogweng' kwano dongruoge achiel ariyo adek, rem kod kwayo mage magin go magigombo ni ka sirikal okele alwora ni Nyilima, to Nyilima biro dongore mametni chal kod kuonde mamoko. Wayuak ndara madhi luak. Wayuak mondo Honorable Gordon Onguru ong'inwago kata kapo ni nitie kama onyalo lose weye to mako keyo bolosnwago. Wayuak nikech waluoro mana mabor yo ka gombo koche kwa chop luak. Wadwaro taya, wadwaro chiro moro mabet duong' nikech chiro mwan go tin. Koro wadwaro chiro moro maduong', to wagombo taya moro mamenyo gi malach kech an go hotel ka, ina hotenda chal. To waloro samoro chon kapo ni taya odhi off, kapo ni gino odhi off to waneno waloro chon. To kokel taya moro maliel gi chieng' cha, to kwabutiete nyaka piny ru. Korka kaka an ng'ama tiyo tij boda, anyalo gombo government omede konyowa e yor nderni nikech kaka ndara mawuok Nyilima ka madhi luak makonyowa e yor tero jotuo. Aora kanyo nitie komonego bed ni loso, pok olose to wasetemo go koko mondo olosnwa kanyo. Wan rem mwarem en taya kod pi. Pi ma wan godo en mar chumvi, mabe ng'eny ji ok hiny tiyo kode. Nyakora mogi mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenro ni mar ng'egwengewa. Amor ni kawuono ka ilimo ikalo kati winjo nitie kamoro miluongo ni Nyilima, ting'eyo gimomiyo ne ochake kamano. Omiyo kik idhi mabor, medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano nyako Ramogi, ma pod en Ramogi TV, to magi gin weche manyien mag migago kwa dhi yuyo mar ariyo. With Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your products at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Kora yude. Adwana nyisi ni jumani wadwa dhi bede slaughterhouse kata kihero kariemo.
biseng'eyo gik matimore kapok ring'o nochopo nie mesa. Mondo obed gi jayengo nyaka odhi e pim mar thieth mar odhi e pim rembe ka en ng'ama ngima nikech ok oyiene ng'at matuo mondo handle chiemo kata ring'o ma dhano chamo. Koro ring'o ni kwasepimo mwahakikisha nober to wagoye rabasta. Kidhi ng'iewo ring'o e bucha ni ring'o ni oa e slaughter. On November the 15th, we will have the Grand Convergence, a massive gathering of citizens, supporters, and leaders from every corner of Kenya. This is more than an anniversary. It is a historic convergence to honor the architect of our nation's democratic journey, ODM at 20, honoring the legacy of Baba Raila Amolo Odinga.